higni adi kama mupuonjo komo nyuol? Watiyo gi adolescent girls. We target nyiri most of the times. Ineno nyiri mochako periods, wawacho gichako balehe, akia iwacho nango. So we target nyiri ma between higni 12 go nyaka 40. Magoro women of reproductive age wawacho hamano. Lakini sana wahero nyiri matindo nikech gi face a lot of challenges ka gidwaro reproductive health services. Lakini iwach mag pango nyuol to wadil gi mine mosetedo. Mapango nyuol no en mana mine mosetedo mabende samore makoro udil godo. Karamna mabende uchiwonegi paro mopogore. Ahero Pamela kaki wacho nuchako gi nyidendni karamna nyiri ma higi ntiere 12 nikech e higa mar 12 ka emeno ka nyiri osechako mi karamna vaccines mago motenre kod HPV. Nikech koro gisebedo karamna sexually active. Koro walosana kotenre kod campaigns mabende untiere godo. Ntiere moro mabende anno kanyaka untiere gi campaign mungere kaka Chagua Mkononi campaign. Gidholiech, your choice in your hands. Yes. Yiero mari nitiere lweti. Mano tiende nango?